kotende kod mana enjal jatend piny Nyakwaro Jwang' Rigathi Gachagua neno kanyo kano yango duond bura mare mano mong'ere kaka DCP Democracy for Citizens Party kopogore gi mano bende nwaneno kanyo ka duolo mano mar NCIC bende koro nadwaro mar mondo mi odadhole nagisamone kaluwore koda wach mabende nowacho kotendo kod yiero e pacho kae El Nino achakodi dibende en bende kod lawe gi sirikal jalup ker manoteng' lwete mogo Rigathi Gachagua form party miluongo ni DCP ni full channel ng'ang'o District Commissioners Party no Democracy for Citizens Party aya Democracy for Citizens Party symbol mar party no en kama Sikiza ground one term and one term but ok en one term ne DCP en one term ne jo ground kendo en one term ne sirkal moko tiyowa e yo makare. DCP Gachagua ne promise ojende ang'o inclusion and fighting corruption. Niwinjo Gachagua is the truthful liar of all time. He's not a truthful man anymore. The truthful liar of all time. Inclusion and fighting corruption. Dino ko bedni mae Gachagua chiel mano campaign gi Ruto ni serikali ya vijana na mama mboga. Ene makoro dwa loko narrative wang. Dino ko bedni mae Gachagua chiel mana kane opposition protest no summon the police nyoti arrest mag leaders mane protest. Ni sani ene makoro no wuok na pingo sirkal ang'owa ni notiyo gi Gen Z marach ni arrest and abductions. That was a wrong thing done by the government. Is it not again? Okay, ntugo magitugo kodwa waneno matut. Gachagua no wacho niya come 2027 kadang kwal kura gino dhi bedo Christmas party tema NCIC bende luongene emiluongene mondo mi odhi wach no maber. Wan kaka jopiny wawacho ni mano incitement. En incitement, yes, to truthfulness moro bentiere iye. Jalni be jamriambo iwinjo adieri ng'eye ni to kokwal kura 2027 ang'o mosebedo katimore chien kacha dongo dhi bedo mana kaka party ma pile cha. Ero kama na hinya